dak ma Kajiado kod bad migawo mochung' ne rito le mag bungu KWS ewi kar rito le mag bungu mano ma Amboseli National Park. Mano higa achiel bang' jatend piny William Ruto ne yango ni kar rito le no oketi e lwet sirkal kaunti ma Kajiado. Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku onyiso komiti od bura ma Senate mang'iyo kaka sirkal tiyo gi omenda jopiny ni onge pesa moro amora ma sirkal mamalo osemiyogi kaka osuru nyaka ne Ruto oket Amboseli e lwetgi. Chris Owino nigi ler mathoth. E ranyisi machielo mar singo ma onge kod adiera, Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku oyango ni onge osuru moro amora ma sirkal mar kaunti no oseyudo kowuok e kar rito le ma Amboseli National Park higa achiel bang' jatend piny William Ruto keto kar rito le ma kamano e lwetgi. We are all asking, what are these instruments that the president gave, including symbols of animals in Amboseli that were handed to me on the 8th of November 2025, signifying that the transition has completed. The Man Nation, the people are saying, we will go back to the park and take our park from KWS. Okay, before we go that route, because I know they're armed with spears and all those sorts of things, what is a legal requirement? National Park, National Reserve, it's about categorization, gazettement, etc. So there's a legal requirement. What is that legal requirement that we have fallen short on that is leading to this standoff? Enyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka tend counties tiyo gi omenda mag jopiny sipak motelne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', Lenku wacho ni county mare ne onego yud bilion 1.5 e chak dwe mar abiriyo higani kaluwore kod winjruok ma kamano. There was to be a 6-month transition period that the park has been given out to the county government, but the revenue sharing takes effect 1st of July this year. Come 1st of July this year, which was last week, the county government went to site to pick their 50% share of revenue. And KWS said, no, we have no instructions. And you know, these are armed agencies, security agencies, so the county staff were told, go away. Kalore kod Joseph Ole Lenku, bad migawo mochung' ne rito le mag bungu KWS ne otamore miyogi osuru ma kamago ka gilero ni pok giyudo chik kowuok kuom sirkal mamalo. The president issued a proclamation that this historical injustice have been corrected, and I hereby hand over the management of the park to the county government of Kajiado. E dwe mar 11 higa mokalo, e nyasi mane opak kod sirkal, jatend piny William Ruto ne olando chenro mar duoko kar rito le ma Amboseli ne oganda jo Masai, okang' mane dhi miyo kaunti ma Kajiado bilion 3 e higa ka higa. William Samuel Ruto of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces do hereby ordain, declare, and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado. Jakom sipak Moses Kajwang' koro ogwelo jatend migawo mar limbe, bad migawo mar KWS kaachiel kod Attorney General mondo chop e nyim komitino mar chiwo ler ewi wachno. The county government of Kajiado must be in the room, and KWS must be in the room to explain to the country why they cannot abide by the proclamation and the resolutions of the technical working group. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.